What the silver and gold you have none. But in the name of the Lord is the chung. Kama na inya. Mheshimiwa Jalasa antire irika kama no mikori. Miwa watch mar AGCDF giwe luro mantire kibaji ini enango maduonga nya mankote. Adina ajawa tadie. Kapo ni biro langata. To ipenja kendi kona ne CM nare gik ma pesa mar county osetimo. Okapar kanyalo CM ni gik mokariyo kata dek. To kikona natangni kenda CM ni tije ma NGCDF osetimo ilangata anyalo koni. Wangi kongoni secondary school. Ingeni seche ma owacho gorofa ber seche moko be ubiro neno ni gorofa enango. Marwa chakore ido gi lift. Iwi jama be. Nikech kongoni secondary en 6 floors. Modhi malo. Kibiro currency waketo nigi labs gi nyiwago ne nindo nyake classes moko mane obedo turn into to dormitories mano wadhi watieko. Langata barracks waketo ultra modern kitchen. Police houses aningeni anasegedo nyaka ni police ma watieko nigi udi sani kendo mana gorofa ma eneno. Tivetwa malangata oserumo sanie. The West School, Mano School Manien, Nairobi West, gi high rise ward, Pokno Bet gi secondary school, Katadi, Karachiel. This is going to serve both Nairobi West gi high rise ward. Mano rumo. Ineno skunde ma Nairobi ka, nyati ok nyal be ni wuok e estate kuma ber, kochopo kendo donje chuodho. Skunde te, kabros osegoe. Sanie, all our primary schools in Langata are JSS compliant. Agero nigi laboratories te. Mana nikech NGCDF. Nyaka nadonji, this is our third financial year. Don't asechiwo more than 160 million in bursaries manyithindwa somogo. Kapo ni nentie yo ma pesa ni pod nyalo biro go tim gik meneno wawacho no watimogi. Oko chuno ni jaod bura ema nyaka bed kode. Nikech paro moro ntiega ni NGCDF di en account moro moket kanyo ma jaod bura dwaro to sasa to golo chamo nikech paro mantie mewa to kanyo ni utiyo kode ka campaign mano miya aloso magite kabros NGCDF bedo run by a board you are just a patron, you don't even get to sign. Thuolo mingo en mana ni ine mi wuotho ir jopiny kendo ine mi ng'eyo ni ang'oga maber kitimo e constituency. And that is the only time ma iru kiyena klopa daka achiel kamano ang'otieko iwinja maber. Ok en account moro ma ni jabura yako. To kapo ni pesa ni ne nyalo loko ngima japiny kata koko kalo ir jabura onge makosa. Iwinja maber nikech NGCDF e pesa ma japiny nyalo wacho niya anta diere kantie pesa japiny pesa serikal mosechopo ira mosekonya en NGCDF no. Kamano Jalasa. Management mar NGCDF.